GMO asewinjo, lakini an gadier ni pok gibiro e ginene agrobet. Ne, game no pigi cha. Kuom nyinga an nyinga Julius Otieno Nyagilo. Nyocha wapuro ma kawuono ne en odiochiengwa mar komo. Ma komo wasekomo ma kuom sani wasetieko komo. Ma warito gimoro bang' 1 week to bando wagi dhi bedo ni osewuok. Bang' ka bando osewuok, wadhi doyo. Ma kapok wachako doyo, warito bando wuok gimoro ite 3 kata 4. Kasto wachako doyo. To kapok wadoyo, wadhi temo ni mondo waket oganda be e diere line tir. Bang' ka wasekomo, odhi nikech wakomo kodhi maringo piyo piyo. Bang'e mar ariyo lobe liet nikech chieng' no obedo mang'eny. Odhi dhi piyo. Ma an gadier ni gimoro bang'e dweche 4 gi nus to wadhi bedo ni wasegolo bando go oko e puodho. GMO asewinjo, lakini an gadier ni pok gibiro e ginene agrobet. Pok okelgi, lakini awinjo ni gintie, gichiegni biro to pok wanenogi. Ok an gadier ni gisebiro gionge. Koth to ok wan gi swa ahinya kode, onyalo bedo matin. Ma emomiyo wakomo bando ma ringo piyo piyo. Nikech koth season ni chalo gimodhi bedo matin. Katieko, aduoko nu erokamano. Ang'e ni wabiro nenore odiochieng' machielo. Erokamano.